Ka wadhi nyime wadhi e kaunti ma Kisumo kama koro jopiny modak e alwora mar Nam Lolwe e kaunti ma Kisumu ogolo ywak e wi tik marach mawuok e nam kendo ma monogi tayo chenro maggi kaka owinjore. Kaka Millicent Adhiambo lero, midhiero ma kamano rocho koda ka ohala kod chenro mamoko manie alwora mar namno. Tik dung' ma kuma iaye onge pigni be koro kata wan bende ok wane waonge kode gadieri mar modhe. Eh? Ji oluor pi koro wang'e wabiro ni koro kolera odonjo gik machalo kama. Kuom kinde sani, jodak ma Kisumu wuotho mana ka twenyo umgi malo. To nang'o? Nam Lolwe ng'we. Gilero ni tik mang'weno osasogi ma kuma gichom tamogi. Ok wasebedo gi kwe nyaka nyo tigni bedi. E ibet kisiko iumori auma sa te. Iumo mana umi sa te nikech ionge gi kwe, yani ionge gi, ok inyal yueyo muya maler. Wan gi tabu ahinya nyaka ne pi mwamodho sana sana jogo eko mabende odak e alwora niendi mar Kisumu kod alwora mare nikech tik noendo mar nam. Tik mawinjore Kisumu kaeni adier en gima hinyowa kaka jomodak e Kisumu. To ohinyowa nikech alwora ma Kisumu onego bed ni bedo maler. Kata obedo ni jokanyo e migawo matimo nonro ei nam, mano Kenya Marine and Fisheries Research Institute, KMFRI, to wacho ni tik ma kamano ikelo kod lokruok e kor lwasi e bwo nam Lolwe. Gimedo ni anyuonge ma osetop e bwo pi ema mayo nam muya kendo miyo pi mawuok e nam Lolwe ni kod tik mang'we. Jodak go to ni kod paro mopogore kotenore kod tik ma kamano. Sani muya mwayueyo kawuok e nam ok en muya mane ma ok mane kare. To wawinjo ka expert mawacho wach muya mar nam madung'ni, giwacho kia ni oxygen orumo e pi. Koro wan gima gi pachwa kaka wan wang'eye, wang'e maber ni sewer line duto te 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 me town ni ochiko namni. Koro magi gik bende manyalo changia ketho kethruok mar pi. Iyudo ka ng'ato ang'ata timo gimoro amora e nam. Koro ok wang'eyo ni nitiere chike ma govern nam no endo koso nang'o. Nikech nitiere kuondego eko ma bende yawa wite plastics, yawa luoke, yawa bende sama ineno kaendi niendi giloko kuondego eko choche. Koro nyiso ni namno endo dung' e rang'iny no endo mamalo. Koro wakia ni tabu ni kanye. Mar ariyo en wach no endo mar raw sewage ma bende nitiere utego eko ma bende nitiere kuondego eko mongore ma we sewage go eko riwore koda kuondego eko ma bende tero pi e nam. Nyiso ni sewages gi eki duto te dhi e nam. Gikwayo tend kaunti ma Kisumu kanyakla kod migepe mochung' ne ler mar alwora kod mano mar nam Lolwe mondo oresgi mapiyo kotenore kod tik mang'weno ma koro hinyogi kendo keto ngima jodak ma alwora mar nam Lolwe matiyo kod pi nam kuma rach. Koro an kwayona en ni kapo nono ni en anyuongi mantiere e nam ema kelo dum mar town ka, to mondo mi gigolnwa gigo oko. To akwayo county government kaka Professor Anyang' Nyong'o en ng'at mong'eyo ler mar town. Odhi ogolnwa gigo kotudore gi jo environmental ma Kisumu mondo mi wabed ka watimore nade, wantiere gi environment maler. County ma Kisumu mondo ong'i kaka nyalo konyowa nikech adier gini affect wa kaka jo wakazi ma Kisumu ka. Mondo ong'i ong'i ni en ang'o inyalo tim nade mondo tigni otimre nade. Nikech waparo ni nitiere problem emomiyo gini kata seche mwawuoyo kodi ni en gima dum ga to hinyo ngimawa. Wan gi tabu nyowuoyo. Nikech nyaka sani sama ineno wawuoyo kodi niendi, nitie jogo eko mang'eny ma bende nitiere gi tabu sana sana e tuoche ma bende giyudo nikech pino endo nigi tik. Koro kane ber to ne tend county noendo ma Kisumo none kaka nyalo kawo okang' giriwre koda counties go ma bende oluoro nam Victoria, kama oting'o Migori, kama oting'o Siaya, kama oting'o Homa Bay. Nikech ka Homa Bay olil to dhi affect Kisumu nikech pi pod en mana achiel. Wadwa ni sirikal mondo ong'i ane wach pini ka dipo ni sewer line makelo gin dung' mar namni. Ging'i kaka ginyalo komesa go kabisa. Koro sirikal ma Kisumu marwa Professor Anyang' Nyong'o gini wadwa ni mondo ing'i kuom manane nikech pi pi e ngima, pi no en e gimoro amora. Onge gima inyalo chako maonge pi. Koro kane onego ni mondo giring gidhiye mapiyo. Gidhiye mapiyo ma kik gidog gidong machiewo mondo ong'inwa ka korka wach pi ni. Pi is everything. Dak e alwora makare kamoting'o kuonde dak, chiemo to kod muya miyweyo gin moko kuom ratich oganda. Kata kamano, Jodak ma Kisumo ratichgi no orochi kaluwore kod tik mang'we mosebedo kawuok e nam Lolwe. Koro sani girito kod siso mondo tik makamano orum mapiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.